Machiegni kendo sirikal ma pachoka kod mano mar piny Uganda koro chweyo kogno e ogirimiti manyiso winjruok mar dhi nyime gi chenro mar water resource development e kar chung' od bura ma Teso South County ma Busia. Chenrono biro kawo omenda madirom silings bilion 18 kendo igeno ni biro konyo e kano pi ma jodak nyalo tiyogo e kinde oro. Chal ma kama koro kelo fungruok ne jodak mag piny Kenya gi Uganda e gwego kendo biro konyo bende e chenro mag pur kod pi modho maler. It will create employment for our people and our neighboring in Uganda people. It will supply fresh water to the counties of Goma, to the counties of Busia, and to the people of Tororo in Uganda. It will irrigate more than 4,000 hectares of land, contributing to our food security, both as a country and as a region, because 47% of that 4,000 hectares will be in Kenya, and around 53% will be in Uganda. As we look forward benefiting from this project, let's do everything possible to conserve and protect and defend the source of this natural resource. This is a demonstration of what cooperation can do, and this project has been developed through a stakeholder consultative process. Actually, the ordinary people within Uganda and Kenya have been part of the design.